Kawadhi nyime en Sergeant Cliffons Omondi ma en achiel kuom apisa mag lweny manowito ngimagi e masira mar kalapapla nokete kare mogik mayweyo. Omondi nowiki dalagi Alego Kaugage kaunti ma Siaya, nyasi ma bende jagoro maongere migawo mar arita Raymond Omolo ne oyuore. Omondi en jarit ma Jamadar Francis Ogola ma bende ne owito ngimane e masira makamano. Wede kod osiepe ne otimo nendo Omondi kaka jago mane jaratiro kendo ne ohero kwe. Sasa nataka kuchukua nguo wa mishonari wa Consolata ambao wana Today, as we say goodbye to my beloved husband, I am trying so hard not to dwell on the pain of his loss, but rather celebrate the beautiful life he lived and the profound impact he had on all of us. Knowing that you are loved beyond measure, and that your legacy will live on forever. We are united in grief and gratitude for the dedication, bravery, selflessness for those who lost their lives, including Sergeant Cliff Omondi, as has been eulogized by the family and friends. We mourn his loss, his bravery through this tragic incident. en lal maduong ne Uganda. We've been able to bury the best of our sons. Actually, in the military ranks, the top that you can ever find. And kawuono kendo wachako iko sergeant.